bati. Twak kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza ogore Luanda kendo bang' kweth ariyogo pogore paro moko kuom dwaro magi. Yangore ni pogruok oneno korka wach chuogo duol mar yiero kod keyo pacho ka IEBC kendo Azimio chungo twak kuom thuolo mar juma achiel ka giseyo Kenya Kwanza ni oketo nyao e twak makamano. Walter Nyambaga noluwo wach twak makawuono kendo miyo report ewi wachni. E telo mar ariyo twak e kind kamiti mar Azimio kod Kenya Kwanza oruomorelo bang' Azimio kod Kenya Kwanza rem chopo winjruok kuom weche kaka inyalo chuog duol matayo yiero kod keyo pacho ka IEBC. Refusal to concede to any of these interim measures which look logical to us means then that we have irreconcilable difference on a fundamental issue. And we've chosen to invoke Article 37. We've already done the notice as the co-chair, suspending these talks for 7 days until and unless our principles or ourselves, we might then reach a different conclusion. Azimio koni gichungo twak kalore kod nyao ma Kenya Kwanza nyiso ne twak, to kod bedo jadieri ne twak, kanyakla kod nyiso ngoyo. We were willing to concede to those two. They were not willing to concede to any in terms of our request, which has led us to conclude that we will get nowhere even with the substantive issues, that our colleagues are not negotiating in good faith. Kata kamano, jakom kamitino kor Kenya Kwanza George Mogara, to koni onge twak mochungi kod lero ni gin gi kore ne twak, mopogore kod kaka Azimio wacho. On our side, we do not agree there is any stalemate whatsoever. So if we are to discuss the issue of preservation of servers, this must be directed to the commissioners of IEBC. And this is the reason why we are insisting on IEBC. The law, the selection panel, and the commissioners being discussed in these talks. Azimio lero nene owinjore kamiti madundo mar Kenya Kwanza kod Azimio nere wach kendegi kendo cholo report ne kamitino e kata kamano mano thachopi. We expected a report from that subcommittee, but we did not get a report today because Senator Sifuna, who's here, who was convening, reported to the plenary that while his report was ready, the report of our colleagues on the other side was not ready. So we could not receive that report, unfortunately. Unfortunately, it wasn't because some members had traveled out of the country, and it was only Thursday. Today is Tuesday, and some of the members came back today. Azimio koni Kenya Kwanza siko kod dwaro mane onge listi magik mane winjo be ni lose kakoro gidwaro ni mondo Azimio chung'anye kinde mag twak to kod chulo mwandu mag ji mane okethore kinde mag ng'anyo. The third one, that they wanted us to talk about compensation for persons whose property was damaged in the demonstrations. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.